Machiegni kendo nyakorom Gajwang' chendo ni en migago wadhi mbele gi weche manyien. Mine matindo mayande yudo nyithindo e kar thieth ma Mama Lucy koro nyalo buonjo bang' yudo kony mar chudo kowuok kuom jokony mang'uon. Mine go ma pod nitiere kod higni mapiny yande omoko e kar thieth kaluwore kod onge mar omenda mar wuok kendo giyudo sir kaka ginyalo chako ngimagi gi nyithindgi. Okang' mar gologi e kar thieth no noyudo puoch kod pak kowuok kuom matend od thieth ma Mama Lucy ka olero ni wuok margi dhi chiwo thuolo makare ne jotuo moko bende me koro yudie kuonde ma ginyalo ninde kinde ma giyudo thieth e osiptal no. Ali Connect have visited Mama Lucy Kibaki Hospital. They have come and paid hospital bills for teenage mothers. And these teenage mothers are 16 years old, 17, 19, 18. They have babies, but they do not have a way to get back home because the bill has accumulated and they can't afford to pay. Please remember, the kind of patients we receive here live below $1 a day. And so you can imagine a hospital bill if they are not covered under SHA. Now, where they are under 18, they cannot be registered for SHA, so that compounds the problem. Almost 1 week, nikiwa discharge, sina bill ikakuwa ngori, hizo vitu zote, but watu wa Hari Connect wamekuja, wametulipia bill, wametupe mazawadi. Tumechagua Mama Lucy Hospital kwa sababu gani? Mama Lucy Hospital ni hospitali kubwa na hawa wenye wako hapa ndio wanunuzi na wauzaji wenye tunawategemea katika eneo la Nairobi. Tukifanya kwa uwezo wetu mchache kuwatoa, kuwaweka, kuwarudisha nyumbani, tunawafungulia njia ya hao pia kupata pato zao, wauze na pia sisi tupate biashara.